And give us peace so that we can kickstart the economy of this country. Jopiny matiyo gi apaya mawuok Kanyadhiang', Pala, Alara to chwe nyaka Kadel e kar chung' od bura ma Karachuonyo ne obago ng'anyo mamuol ka gikwedogo rach mar apayano ma sani ochot kendo ok nyal kalore. Ali Abich nigi mathoth ewi apayano mosekelo pek wuoth e gwengego. Apayano ma bende tudo gwenge mathoth e kar chud bura ma Karachuonyo sani ochot machiegni kod senta mar dhok mit ma oloso aora matut maketo ngima jopiny kama rach kaluwore gi koth madhi nyime gi chwe pacho ka kendo rach mar apayano yore mag wuoth kod chenro mag ohala ma jopiny osebedo ka dhigo nyime sani koro rochore. Yoni e yo matiyogo nyaka nyuola an onge kos matimo atimo kos mar boda boda. To gima waneno e yoni ok en gima oromogo. Ka nyaka ne yoni mi contractor moro ni e, ni e site Nyangwete ginindo kanyo. The same ma Kodula bende obedo kanyo wato wahinyore wathagore. Sani olalo molos kani wachulo siling 100 siling 50. To en gima ok inyal kalo. Ji mang'eny ma dikoro osetho ka. Kadel ka kia Kajimo nyaka Kadel en siling 150. To ka koth ochwe wakawo siling 300 gi gimomiyo. Jo apiko matiyo gi apayano ne ochuno mondo obag ng'anyo mamuol ka ginyiso ich wang' margi e wi midhiero marach mar apayano osekelo negi e sekta mar bodaboda. Yoni oriwowa gi jo-Kibiri, yoni oriwowa gi jo-Koguta, yoni wakale ji mang'eny nikech en moriwo borders. Sani olalo iloso ka to olalo no ijuogo ma siling 100 iduogo siling 50. Jongware chandore. E wakwayo ni kopo ni uyie to ulosnwa yoni mondo wan be wabed gi freedom mar ng'ado stika. Ngima jopiny kod jowuoth matiyo gi apayano bende ok ne kama ber e kinde ma gitiyo gi daraja mar yien manoketi e wi aora molosore e wang' apayano. Ka ndara ni ong'adore to nwabedo e paro achiel kaka jokombe ma West Wuon mwa wachango pesa mwalosogo daraja ma koro nyumo ji be seche moko ni. Ka nwalose nwaloso nwachoko pesa maromo siling 5,000 5,000 ni nwamanyogo bepe go musmwal mwaketo ka. Sani koro chunowa ni nyaka wachok pesa to jo apiko gi ywak gi jopiny madhi kohala. Jo ohala midhi nyiew to gi jok miwaro be ywaknwa. Koro onge gima tang' watim kaka jo bodaboda e wakwayo jotendwa wuoguru oko mondo ukonywa. Rach mar apayano bende kelo lal maduong' ne joma timo ohala e alworano. Aloko dhok mit ka. Kaka mwandu na kalo onge. Nyanja towe at te. Kaka ringo onge yawa. To dhok mit ka. Mon nyuol mane wang'a ye. Atimo ohala dhok mit ka mar loko mafuta. En jumbe 3 ka gari makelo mafuta ok nyal biro ka. Jo apiko wagi chandore kendo koro onge kaka mafuta nyalo biro ka mondo jogi okonyre. Mine maloko ohala nigi chandruok mokalo. Miyo nyalo ting'o rech atua mabor kabisa koting'o rech e wiye mondo oyud kaka ang' onyalo keto kuon e mesa. To ok nyalre nikech onge kaka mafuta inyal modh ka. Ma en ndara maduong' ma jopiny osebedo ka konyore godo ma kawuono olokore bugo kendo chenro mag ohala kaachiel kod yore mag wuoth sani ok nyal dhi nyime apaya ni. Kwayo maduong' ma jopiny nigo en mondo jotelo ma kono owinj ywak margi mondo chenro mag wuoth odog e wang'e e apaya ni.